TV. Kama chelo nyakorom gajuang Kanisa mar Anglican mar All Saints Cathedral, Nairobi, oyudo jatelo manyien. Canon Reverend Omollo emopodhi kaka Provost kokao ka Reverend Sami Wainaina makoro osedhi rutaya. Jadolo Omollo kao komno kano yange kod Archbishop Jackson Ole Sapito kinyi makawuono. Canon Reverend Omollo en wuodo Jaluo mar ariyo ma hoya okoro umakulemono kamano bang Bishop Okulo higa mar higni 106 ma kanisa no osebeti. Jadolo Omollo osebedo kayalo injili kendo wuo motegne weche motendre kod telo kachiel kod dongruok mar piny Kenya.